Nyakora mo gijuango ya ore kino machiegni geno mara ni bedo gi okinyi makare kadin kode yo maber odiochieng' ni ma kawuono tarik 25 dwe ni mar 10 kod achiel higa mar 2025 e geno ma kamano bende nyakora mo gijuang arwaki ni machiegni cheno mar piny ka wachako kae kod twak sebedo kae kod weche manyien kod gazet kelna kon nyawadwa Joyce Oduor sani wadarango chal mar piny Kenya to darango chal mar piny Kenya koro mo gijuang e weche kata konde mopogore ma kawuono wadabedo kae ka wagoye mbaka niro nyaka sani oganda wa winjo yo machal nade weche mag dongruok sera kod siasa mabende goyo e konde mopogore iwacho ne en ng'ur makagi ka mosebedo kae ka ichwalo motelo ne yiero madundo mabiro chieng' tich ang'wen mandochieng' maluwo kiny kodhi bedo nade nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukio nyaka sango tantiere kae kod wenda mabende ang'ami thuolo mar mondo migi moswa ka wachako twako kiny ma kawuono wantiere kae kod Robert Nyasuna maen jasiasa kawuono entie kodwa ka okinyi ma kawuono erokamano kuom chopo e studio machiegni. Erokamano ya Cleophas enda ka thuolo ni mar moso nyikwara mogi duto kamoro amora ma gintie e thuche waduto te kata mantiere Mombasa, Nairobi ka Luo Nyanza gi kamoro amora ma gintie akwayo ne odiochieng' maber. Erokamano ahinya kama chelo ntiere ka kod Elisha Abok wonya ka chintie karaka janon weche mag siasa oyawre Musoganda oyawre ahinya Cleo kendo akawo thuolo ni mar Musoganda wa e Kenya mzima sana dona mos jo Kibra gi Sara Ng'ombe sai mondo ritgi. Erokamano ahinya kod thuolo bende machopo e studio kiny makono wendo mar adek mabende solo jo studio karaka wadhido thuolo mar mondo mi wawinji gi ane achiel kachiel kama wasetieko sigana moro kama dane mar mondo mi wawinji kaka muko mago mag udi bende ntiere mano wendo mar adek wantiere kae kod engineer Thomas Ogendo mabende wuonyando dhi bedo kodwa ka achiel kachiel osedonjo e studio karaka to mokutele manya kura mojo chako gi sigana mano mar muko mag udi mago mamako ngeni jodak oseywak nige kale matek do koro chungo cheno machalo kamano gima timre karaka ni omenda moro bende ntiere kanyo ma 1150 magiwacho ni poko mingi chal mar wach en mane Elizabeth Ajode oloso no sigana machalo kama sani waerene kaka wasudo kone. Bang' bedo kod achiedh nade kuom ndalo ariyo ka tingni mag Komeko muko utegi kamoko kuomgi nyiso ng'ur margi ewi chenro mar sirikal darogi koro giyudo fungruok machuok. Huku tunahangaika, tumebomolewa nyumba venye tulikuwa tunatarajia, tumelala nje na watoto, tuko njaa hadi saa hata maduka hakuna hata za kununulia watoto chakula. Tumeachwa hivyo. Hatujui tutaenda wapi. Tunalilia hiyo serikali sana. Kwamba tu pesa ingie ndio nihame. Juu tuliambiwa pesa ikiingia ndio tuhame, isipoingia usihame. Lakini itanibidi nijikakamue juu nililala nje na watoto na tena leo siwezi lala nje na watoto na baridi. Bang' moko kuom jodak gochwalo ywak gi e doho, giyudo fungruok. Bang' doho chungo muko kod dar makamago. Jodak go bende nowacho ne doho ni sirikal ne ochako chenro mar muko kendo daro gi e tok chik. Gino magiwacho ni ok en tim makare weyo ji madirom 35,000 maonge kuonde jot. Jang'ad bura Charles Mbogo ochungo muko go nyaka chieng' winjo mar burano kendo mabiro timore tarik 4 e dwe manyien. Jodak gi lero ni nosingnegi omenda madirom Sh150,000 mar konyogi chako ngima kamachielo. Kata kamano, e seche mamoko kuomgi yudo omenda go, mamoko to chwalo ywakgi ewi dwaro mar sirikal mondo ginyal dar kanyo mapiyo kata odoko ni pok giyudo omenda. Kuna watu walikuwa wanatembea wanaandika majina la watu, kumbe walikuwa wanatudanganya wanaandika tu majina ya wenye wanajiita landlords. Na sisi wenye tumekaa hapa hatu kuandikiwa majina, kumbe wanatudanganya, hawajatupatia pesa, wanabomoa nyumba zetu, hatuna mali penye tunaweza kuenda. Sasa tunateseka sana kwa hii Makongeni. Sisi hapa tulikuwa tunajipanga kutoka. Wakati wanaanza kubomoa, watu wakaanza kutoka. Wakati kuna wale watu kidogo wamepata pesa, wameanza kubomoa kutoka, lakini serikali bado watu wanajipanga kutoka. Siku 5 hata haijaisha tangu watu wapate pesa, sasa hivi wamebomolewa. Mtu kama sisi kuna watoto hapa wanasoma, tutapeleka wapi? Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Koge sigana no mukelo kanyo kod Elizabeth Ajode man network mo dhibedo ka telo mokwongo ni mar cheno mar piny ka warango chal mangima mag jogo modak alura mano Makongeni antiere kae kod engineer Thomas Ogendo akone sadonjo kar ka omoswa ka wachako twak mana okinyi makawuono. Engineer karibu.
Erokamano Cleophas. Adwa thuolo ni makende mondo agone jokanyanam erokamano. To amosgi kawacho ni I wish them best of luck. Kata ka watero twak wago uru mbaka madongo gwengewa. Erokamano ahinya kendo machiegni mana kama ntiere kar kae. Jadolo Robert Nyasuna dani nachako kodi ka kawarangi gino mini jokanyo kendo neno matimore e alwora ma Makongeni. Komako jomodak Makongeni en kar dak momako oganda mopogore opogore. Dhoudi duto inyayudo ka ntiere kacha. Onagi wan kanyo, jotok Kudera ntiere kuro e kind mamoko. Omi paro machal kaka sirkal otayo chenro machalo kama. Mokwongo Cleophas erokamano ahinya. Adwa ni mondo awach ni kar dak ma Makongeni e diere manogergi ne gin udi mabeyo kabisa, kendo negi ji mang'eny nojot kanyo. Higni mang'eny kata ka ne biro Nairobi ka higni mokalo, magi kuonde mane jowa ninyalo dhi miyude kar dak, yudo ka jowa ne ntiere kanyo. Moloyo to joma ne tiyo railways gi city council ne ng'eny kanyo kabisa, kendo gin udi mose rito jowa for generations. Yudo ka joma nodonjo Nairobi chon, Makongeni, Kaloleni, gi gwenge machalo kamage mane gintiere, kendo diere no gine kuonde mane olony mane jowa dake kata mane ji odake. Lakini sani ka koro ing'iyo kaka piny endelea, and sani gi the spirit mar keto Kenya obed first world country, a city machalo Nairobi koro nyaka koro dongre, kendo population be yudo ka koro dhi malo, ji koro ng'eny, kwan ji koro ng'eny Nairobi ka sani. To kineno kama Kaloleni gi Makongeni nitiere, gikawo pap maduong'. Omiyo ka sirkal dwa ni mondo ger udi mag affordable housing kata udi mabet ng'eny matin madhi malo, kine ka Makongeni gin udi magina mapiny ma en na floor achiel, lakini ka koro sirkal dwa noger kata madhi malo kata 10 kata 20 mondo accommodate mondo ji mang'eny oyud kuonde mag dak, nikech population marwa sani Nairobi be koro ni malo. Omukudigi ka ntiere geno mano mar gedo mar affordable housing. Yes. Oger affordable housing to jok moko ok yud kata thuolo mar dak. Sani jok momukudigi ka sirkal kowegi kama gintiere, koso imanyo mana weg udi tok many tenants. Ok ing'e niya, adieri makende ni wuon ot ema imitimo ne compensation, ok tenant. Tenant, I'm sure ni chaki iseyudo notice moromo mar dar mar manyo kuonde mamoko maginyalo timo nade, maginyalo dake. Weg udi osekawo 1,150 cha. 1,150 cha konyo gi e transition, tiende ni ginyalo wuok kanyo gidhi gibed kama chielo ka dipeni nyocha gidak kanyo. To kata kana ok gidak kanyo, to nikech ne ginyiewo udigo kata ne giyudogi, ne gichulo mondo ne udigo nobed mekgi, koro nyaka migi compensation. Pesa no ginyalo tiyogo, gidhi gikawogo affordable housing machielo, lakini kata kamano nyinge gi ondik pinywa ka ibiro ger udigi, to mokwongo gin ibiro migi first priority mar kawo udi kanyo endo. 1,150 nyalo yudo ot machal nade Nairobi ka ma pinywa biro godo katieko iri jadolo. Ok ing'e ni ok migi ni gidhi ginyiewogo ot, gitem gongo, gidhi gidakgo kapod igero udigi eki. Kidak ti ichulo rent ma Nairobi ka matin mugi. Kata ka koro ichulo rent, lakini iyudo ka udigo eko kanyo ichulo gi rent, nyicha gin gimoro Sh5,000 Sh6,000. Kigonda 1,150 gi ndalo midhi gedi oroma. Ing'e ni nyaka wabed fair ne sirkal. Eyeno achiel no udwa ni mondo sirkal oger udi mabeyo ma ji dake, Nairobi olokre first world. Eyeno ok udwa ni mondo omukudi mondo mi oyud thuolo mar gedo. Nyaka wabed wang'i koni to wang'i koni. Ere kaka Kenya nyalo gerore, nikech udi mag affordable housing ka wang'o gergi, jo Kenya ema bro dake. Erokamano Elisha Buk, kit kako dar jogi ma yo mane sirkal nyalo luwo kende koso ntiere mamoko mane nyalo sumone. Wacho kama kisomo constitution ma Kenya chapter 4 Bill of Rights wacho ni sirkal nigi teko mondo ket jo Kenya e udi mabeyo. To yo mane gitimego tanyalo wacho ni sirkal nyoko time maber, nikech 150 ok nyal tero ng'ato kamoro. Gima ne sirkal onego consider en ni nonego bi to gikaw data. Ka gisekawo data 150 ni ne ginyalo dhi nyiewo go mabati kuonde moko to gigero decanting site. Ne gikawo ni ji adi modak ka,
mana kata kama Makongeni no negi barabara bathe kamoro matin to negi keto kar dak mongore moro matin temporarily to negi daro jogi to gikete udi mabati gi kar mondo migi siling 150 kech 150 kleo Nairobi ka sani gi kama piny tie ni ok kuminya dake go maber nikech udi gi be okane ka inyalo gergi within 2 years mondo girumo. Yes, wayan ni mondo wabed gi udi maber e boma ma Nairobi kata Kenya, but serikal no nego kaw data ni ji adi modak ka, jogi wager negi decanting site ni waket gi for this period, ka udi rumo to migi first priority mar duoge ngoa e udi gi, ok ne wadar gi ni gidhi nikech ing'eni ma wamuko gi ikia kuma joge dhi, then ok be gin sure ni kata data moka winjo kama mama moro wacho kanyo ni jomoko nondika nying gi gikia, ok gin sure ni be gidhi duogo dak e udi gi, gikia joma biro nyiewo udi gi. Ing'eni landlord kosemi ikia agreement motimo gi sirikal, samoro tiek kode en odhiga, samoro kata 150 ni okomiye, samoro nyise ni wabumi kata ot, kata komiye 150 ok rom compensation. Gima ne sirikal onego tim en ni onego giger decanting sites mondo gikony jo Kenya nikech wachimo Christmas. Sani ka kori muko ng'ato samoro dwa dar Januari biro piny tek kode, sirikal onego consider kaka giketo jogi. An mane kwayo na mana neno ni onego beni sirikal otime, ok gitime yo makare. No onego giket jogi kamoro nikech magi jo Kenya ok gin jo Uganda. Jo Kenya gino onego ketgi kamoro ma ka udi rumo timiyo gi udi. Erokamano. Engineer ochal nade kamirange nikech kae ndio weche moko makoro jotelo bende osedonje moting'o nyaka jod bura mano ma Kadara kirange kanyo achiel kachiel alado oseloso kendo wacho ni ma en chenro ma sirikal osebedo ka diro kuom kinde. Achiel kuom jogo manaloso godo motelo ne odiochieng' manyoro mano chieng' Jumapil napenje ni ato imbu dari koso imbe mari omuki, wacho ni anto kara pok ichope anadar kiny, notice nomiwa moromo kendo an ng'ama nokodesa ka osedak kacha kuom higni mathoth. Nyathine nitiere kanyo modongo motieko masani e university kowuok e odno, omiye notice owuok odhi manyo ot kamachielo kodhi umoja kuom ranyisi. Sirikal omiyo jogi odar apoya, to bende yaluonge na apoya notice michiwo ni kit muko ma imuko mwandu jok moko pontiere kar kacha, safety mag jogi bende moko ne golo nyaka glass kende gi dirisa, ikia kata kodhi ng'adi kodhi timeo machal nade en kinde ma gintiere kire kiki. Erokamano Cleophas, an kawacho ka gipacha to awacho ni nyaka wami Kenya thuolo mar dongruok, to kaka owadwa Robert wacho ni Kenya timo transition from third world country to first world country, to mondo watim that transition nyaka wami infrastructure mijing'o motegno, manyiso ni nyaka wang'i development mar infrastructure marwa. To king'iyo in the smart cities development plan, one of the thing manyaka wa give a lot of consideration is housing, and due to increased population, the estimated increased population rate is existing, the current urban planning mantie city ka ok nyal accommodate that population. Or it is upon the government mondo gingi kaka ginyalo absorb the story building without them interfering with other factors like the environment. Sirikal nigi chenro maber, kendo gin gi chenro maber mar gero udi manyasani maluongore na affordable housing. But a problem mango en mana achiel ni sama watimo gini wabede gi chuny dhano. Ogi maber, lakini wakuongo wabed dhano, manyiso ni sama nyaka ng'ine timing mane mwada timo gini as the government. To jogi sama semiyo gi notice, jomoko nyalo bedo na miyo notice tadier piny Kenya tek sani nikech japiny ok nyal fill change pocket mare, pesa onge ofuku mar japiny. Inyalo bedo ni miye notice to gionge nyalo kaka ginyalo timo movement. Sami bi tieko gi landlord, to from the communication mwayudo kuom jogi, manyiso ni kata landlord gi noko timo a proper communication mondo ne gi confirm ne joka ni joka ma wanto 150,000 man wasain gi sirikal cha wanto no wasekawe mwakete ofuku. Koro this entire thing
and about communication. Ni landlord, they are also not willing mondo gibed clean gi tenants mekgi mondo ging'is gi ni jokama wanto i notice mo achiwo cha sirikal nosetimonwa kama, and as per the tenancy agreement an naneno ni mondo pesa ma ayudo 150 ni aduok ne ng'ato deposit mare mano chulo mondo kata kinyalo ng'iyo go ot moro ka moro, because we ang'isi Cleo, it is en logic sama an landlord, sama sirikal bire ground an man gi agreement gi sirikal mangiso sirikal ok nya biro ir tenant to an man tie. The only thing ma sirikal onego bene timo, onego bene sama gibiro to gi apply the heart of humanity, gibiro gi humanity face, ging'iyo timing, wachomo festive season, ne en haraka mane ma sirikal nok nyal rito next year mondo at least ji ojipanga maber mondo kata ka gitimo dar to gitime yo mochanore. Kwa wuoye notice mar dar mar Makongeni adieri man kende en sirikal nokochiwo notice mar Makongeni nyoro. Wach Makongeni ne nwachako winje chon to en gimo exist over 6 to 7 months ago. Koro ena chenro emano kotim maber gi jotendwa, ti wacho ni wuoyo gi jotendwa waseneno double standard kuom jotendwa for so long. Kechiyudo ka kawuono giwacho maka gine public, kiny giwacho dhok mopogore. Kawuono gisiro sirikal, kiny gigoyo sirikal. Ni sirikal dwa timo gima ber, kiny gibiro ni sirikal otimo gima rach mondo gimor jopiny. An gima daher wacho ni jotendwa nyaka koro bed ayanga gi interest ma gidwaro ni giserve ne jopiny. Because nitie double standard from the area member of parliament mar Makadara. Because when sirikal no kwongo dhi kanyo, I remember very well, no mobilize the leadership of the area, and they are the people manoketo the rebellion face. Koro kawuono biro ne sirikal timo gima ber, mangiso ni kata gin owuon they didn't have enough time mondo ne gi prepare at least kaka ne ginyalo konyo jopiny, mondo joma ne onge nyalo completely ging'iyo ni fine ka sirikal dwano implement deroni, how are we going to help the so vulnerable mondo at least gimbe ngima gi kik bed no stop ama gichako from zero. Kiwacha ni mane kama ntiere gichak manoka giwuok piny doto segolo ng'eto jadolo giwacho ni orange gi wang' moro mamuol kata moro mar dhano manyalo miyo kido moro ma dhano biro nere ni ng'ani en jaoruma moro mantiere kar kae. Do segolo ng'eto mondo miyo chunge jok moro semuka gento gidare mbele koso do ok nya dok reverse. Apare do ok nya dok reverse. Do chungo mana nikech jomoko nodhi do wacho ni do idaro wae mok kare. Koro chungane matin kiwinjo wachwani. Koro ochunge mana mondo winji wachgino. Ok ni ochung muko completely. Idhi mana winji, idhi mana ng'ini to jomi imuko utege gibe oibe gin gi kuma gidhiye. Be no megi do dhi mana winjo. Be no megi thuolo moromo mar dar. Notice be no romo. Notice be no chopo negi mondo megi dar. Cleophas, jo Kenya samoro waduto wa jo Kenya samoro miyo waketo sirikal bende gi tich matek mamiyo koro sirikal ok nyal implement gik monego mondo bende gitimo. Namba 2 en ni jo wandalo duto onge gi gimiluongo ni trust gi government. Kendo saduto ka sirikal timo gimoro tineno mana ni owuondwa. Jogi wuondowa onge kuma iterowa udigi be jomoko none mabiro kawgi kata 150 momiwa ni kata list mondiki nyingwa ni endi samoro ka wang' udigi oseger to kwa be yudogi nyaka jikoro chak lan trust sirikal. To mana kaka wadwa Thomas wacho, nyaka sirikal ket face mar utu. Sani nonego bed ni nitiere kata mana
kamoro moket ma kadipod ni ng'ato nyalo bedo adier oonge gi kuma odhiye to nyaka ket kamoro kando ma ng'ato nyalo buore, because the truth en ni joma nigi nyithindo, jomoko nigi nyithindo matindo, ka koro ipoyo gero ni isemiyogi notice to ok giwinjo, dong ukete kata hema, kata ka nok ugero udi ukete kata hema machon undaguru ka ndalo ariyo kapod umanyo kamutimuru nade kamudhiye mana just that face of humanity to mane ma sirkal poko go step oidho. Wana joma kelo police rodho ji to be kutugo to tiagas kuomu mane ma wang'eyo, but wanyalo bedo gi face machielo. And kae emane kata jo human rights be donje, organizations ma kedo ne ratiro mag jopiny mae kama ne gidonje to ging'iyo ni to jomimuko makongenigi gidhi kanyo dongi gogi gi jo sirkal bende jogi ntiere kata kama ka sirkal osedo bloggers magi ka jo human rights yudhi kuro yo wach ni ero un makoro ngi jopiny mondo nwanda bain attitude mane nyaka gidhi gi attitude mar konyo ok mar pingo okete na wuoyo onego gidhi gimbe gi puro tend gi kanyo ging'iyo ni to yawa joma biro ka gi jo children jo organization ma deal gi weche mag nyithindo onego bed ni nitiere kanyo neno ni yawa to jomidaro gi dong dwa yud ne gie kamoro ma gibede kapod gi transition kapod gi move gidhi kama chielo kichiro ni joma nchoda kanyo nyocha samoro chulo rent mapiny kata 5,000 sani mondo koro yud ot machalo gi makongeni cha mondo idhi dage gi pesano ok en gima yot. Transition yun ni koro ng'ato ogoli from 4,000 to 15,000 samoro ng'ato ok nyal gima chalo kamano ting'e kata ni dar bende mondo dar iwuog e ot ni dhi ot machielo dwaro deposit dwaro ang'o nitiere jok moko ikore nitie joma ikore ma bende nyocha kodeo odara lakini gima sirkal onego tim e makongeni kata e muko mamoko mabiro biro mbele Cleophas onego wane ni wan prepared maber gi utu onego waboro from other countries. Inyalo yudo ka sani ka ne Amerika kata pinye mamoko mwadwa dhi kaka wacho wadwa dhi Singapore kia wadwa bedo kaka Malaysia wadwa bedo kaka South Korea wang'e ni to gito ne ginyalo timo nang'o ibro yudo ni oger temporary structures manyalo accommodate ji okay iyudo ni inyalo ketu matin en mana ni jo obet gi tek ka wang' oger temporary structure kamidwa kendo kanye makoro gidwa dak e milele makoro gidwa dhi kama chero kamano jadolo Elisha mana kako wacho yo wacho ni waboro from other countries Kenya chali nyalo boro mana pesa nikech gimachielo kida boro ni kaka nyalo darji ka ok time moro makare tiagas nyaka goya mana kako wache abok poni wadhi neno kinde ma idaro jopiny mana kaka sani tiagas ni goyo bulldozer ni ka buru ntiere karka wan gi migawo mochung' ne ratiro mag nyithindo pacho ka mano bad migawo mano ma State Department mag Children Affairs kama gintiere bende kama nyithindo gintiere wano ka gigi samoro kitimo gi kata pinje mago kamuko ma kama gintiere jo UNICEF ineno ka ntiere kendo girango kata ne nyithindo boydo ratiro mag begin gi chiemo moromo nikech moko odari ikiaga midhie koth go nyithindo gi ogonge ma molosni ikia ni jok moko dhi dak kuonde machal nade kama ntiere ni biro dhi neno lokruok koso wacha ni ero utiek jodhi ng'eni Cleo kaka Africans timo gigi opogore gi pinje machielo Africans ng'eni wan jomo believe e thorax ne wan osemi notice ine mapod ikethonwa sa koro gin ok gi care and gik moko kosetimore koka ng'ato chako ng'iyo ni nyathi cha chik wacho nang'o kapok otimore ting'eno kia sani kora neno ka doho miyo joka ka Limelight doho miyo gi temporary order macha temporary order temporary order ni we chungane gino mondi wawinji ywak jogi winjo ywak gi en nang'o nyose muk gi ing'eni kata koro sani doho wach niya ni wa stop ok chak muk kanyo ng'ama dhi gedoni nikech ni in mana tenant already wuon landi ose the agreement gi serikal mose kao pesa ng'ama dhi gedo ni in tenant now mane maduoka e wach ni serikal nyonego beni kapoko muwinjore gi tenant gi landlords nonego beni gi manyo tenants kuma nitie ma giwinjo ywak tenants ni okay kata kwa muki to ini dhi kune nikech ing'eni makongeni nitie nyithindo masome e alwora makanyo mano gima ne serikal ok ong'iyo ni to nyithindo gi ng'ani koro kodaro relocate odhi duoko nyathi e skul gi pesa mane. Namba 2 nitiere joma tiyo area makanyo samoro en ng'at ma pesa moan tin seriously nye serikal ok ong'iyo ni to ng'ani kwa gole ka
ere kata kaka ng'ani biro wuok kata ka for example Odaro dhi Dandora, ere kaka ng'ani biro wuok Dandora ka biro tich Makongeni. Namba 2, gik mang'eny manyotimore ma sirikal nyokotimo, jok manyomi plan mar chiwo notice gi muko, aparo ni manyotime marach. Sirikal to support notim affordable housing, lakini kata king'iyo affordable housing, lope mang'eny nitiere mag sirikal e boma ma Nairobi ka matimo nono. Nitiere lope mag jo county council matimo nono. Kuondego kane sirikal ok nyadhi gedo kuno gidwa gero Makongeni, nonego bene gigero kata decanting site kuondego. To gigolo jogi e yo moro maber maketo ni manyiso utu ne jopiny. To ne gitero jogi e decanting, ka udi karumo to gitimo giduoka. Jachiwo ga example momiyo ji nohero Raila Amolo Odinga kane obiro ilongo ni slum upgrading. Nokwongo make sure ni ikwano ji e dhot ka dhot. In fact Raila nok deal gi landlords, Raila ne deal gi tenants, nikech magi e joma safa. Landlord ibiro consider ibang'e ka je tenants oseng'i ka kiketo. Jakom nomuko ji motere decanting site, kendo ni daro ji ma geche NYS manobiro ting'o ji gi gigi te kiteri e decanting site. Chieng' manichiwo ot kendo loche NYS manoduogo kendo ting'o ji kaduoke udi manyien. Nyiso nang'o? Jok makonyo ker tich ok konye e yo makare. Jok makonyo ker tich gin out mondo giketh ne ker kura. Nikech ing'eyo same daro ji e yo machal kamae, ng'ato ok bi ng'eyo ni ng'ama nomi tich emofel. En obiro ng'e ni sirikal osegolo oda, to kiwuoyo sirikal gin ging'iyo ker. Gin ok gibi ng'iyo ng'ama chielo, gibi ng'iyo minister, ok gibi ng'iyo, gin ging'iyo ker. Kamano. Engineer Thomas, ochal nade nikech ka nitie wach ma irango kakirito kura, jok monego gone kura gi bende ma kore riketho chenro gi montiere kar kae. Kore siasa gi weche mag dongruok. Iwacho ni ok ginya pogore. Mae sama onego bed ni pogogie? Cleophas, awacho gimoro amora en siasa. And wawacho ni everything rise to fall a leadership. So sometimes kibedo trusted gi jopiny with some responsibility. Kikibed ni in jatelo ma all the time idwa ni implement pachi. Bede migo mbaka gi japiny, miwinj ni japiny to pache wachang'o. Nikech seche moko kaka viongozi wanyalo wene wan kare, lakini japiny be ni kare e way mo agiugo. Kech inyalo yudo ni yes, affordable housing wadwa ni upgrade to the next level, from first world, from third world to the first world. But at the moment, that particular area mar Makongeni, yudo ka affordable housing is not a priority. Maybe employment is the priority. Koro kikibed ni all the time kaka serikal uno think ni un right. Aya, kiwacho wach mar rito kura, Cleophas. Kura inyalo rit gi yore mang'eny. To jopiny ovalu jotelo matimo kodgi communication. Makaka serikal relevant authority wabet piny, wago mbaka gi joma Makongeni, wamiyo gi assurity mondo wa address trust deficit mane jadolo wacho cha. Ni trust ang'eyo ni usekale mistrust mang'eny. Usewuondo mang'eny. Lakini this time round, kaka serikal, mae kaka wapango time different. Because the way my government was behave, year in, year out, japiny negi 100% reason mar bedo gi trust deficit. Because kawuono wayien we implement project, kaki usebiro ga affordable housing, waneno ni ng'ato mong'iyo gi engineer emo occupy the house. Because engineer ong'iyo gi minister. Kiny kwase yienu mubiro mu develop the area, mondo miyo benefit wa, ugolo jomoko oko, ema biro benefit from this particular project. Osetimore, magi gik ma jopiny oseneno, ma they have all the reasons mar bedo gi trust deficit. Kura, samidwa rito kura, to nyakibed machiegni gi japiny. Tok manisha ni nyaki japiny eki manage rito kuchi. But at the same time, wawacho niya, serikal bene gi ratiro mar dongo gwengewa. But wadwa ni kata ka gitime, to gitime e yo mok iny ng'ata ng'ata. Because one, wawacho ni kata ka pok ibedo president, nokwongo nyuoli kaka dhano. Tok ni cho nyuoli kawuono tibedo president ki. Mangiso ni shida ma jowa yuago gi. At some point, imbe iseneno gi.
Koro kik bed ni different because kawuono in at the position of advantage, inyalo tiyo gi advantage nino mondi suppress japiny mantie piny. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano. Nyakoro Mogi Jwang' wakwayo ne jogo mantiere alwora ma Makongeni, ogai mar Onagi, piny luo mantiere Nairobi ka, to Modongo, kaachiel koda ka jogi morito bende mantie alwora ma Makongeni, mar mondo mi gibed koda kinde makare ka ahinya gigi bende dhi nyime. Ora lok tanga warang'ane weche mag yiero madundo okayo machiegni. Nyakoro Mogi Jwang' Ale Beach olosonwa kaka kampen mogik nogo alwora ma Kasipul odiochieng' manyoro, kendo koro sano dani mondo mi wawinje kaeto bang'e wapenj bende ni IBC gazet mar The Standard odeke karka ni partisan IBC bende nitie geno anga koni gimomiyo mantiere karka ywak moro nogolo odiochieng' manyoro. Mokwongo wabinyane sigande Le Beach. Jochung' 10 malaro kom od bura ma Kasipul osebedo kalurore gwenge mopogore ka gimanyo ombulu motelo ne yiero madundo ma ibago tich ang'wen mar jumani. Odiochieng' ma kawuono kampen ma kamago ne ochopo e giko mare ka duol mochung' ne bago yiero e pacho ka ndi IBC koro ikore ne bago yiero ma kamano mitimo tich ang'wen mar jumani. Kar chung' od bura ma Kasipul ni kod kwan jogo ombulu maromo 67,113 mabiro go ombulu margi e tesende mag luto ombulu 142 e ward Sabich ma Kasipul. Jokanyo mag ODM manotero kampen margi mogiko Besa ka hotel kod Governor Gladys Wanga mar gode bende jachung' mar ODM Boyd Were ne okone duol mar IBC kaachiel kod obila mondo ne ni kwe biro bedo chieng' yiero. Tie joma wacho ni gibiro kelo koko chieng' yiero, ni koro mine mondo luoro bede udi kik dhi go kura. And we want to tell our security agencies from Obisa, as we make this Obisa declaration, that will get Boyd Were elected as the next member of parliament for Kasipul. Let us tell our security agencies, you have a big responsibility to maintain peace in Kasipul, to maintain law and order, and to ensure the security of every single resident of Kasipul as they come out to vote on 27th next week, this week on Thursday. Jokanyo mag ODM gonoko ni duol mar IBC nyaka luw chike ma oketi kendo gine ni yiero ma kamano time yo ma oyanga kendo gibi kawo ondamo mar chik ne joma nyalo biro kelo tulo e kinde mag yiero no. It is extremely unfortunate that in this by-election lives have been lost. And we send our condolences to those whose lives have been lost. Extremely unfortunate that property has been damaged. And we send our sympathy. But we insist that the organ that is supposed to ensure justice, that is supposed to ensure fairness, is not the ODM party, is not the ODM candidate. It is a national security system. They are the ones who are failing the people of Kasipul. Don't handle this election in any way other than going by the will of the people of Kasipul during the election day. Benda winjo ni you are preparing presiding officers list. You are doing a list of presiding officers who are people on the other side. We are auditing that list. Benenege jiwa jogo ombulu ma Kasipul mondo sir jachung' mar ODM Boyd Were kane gikwedo josiasa moko ma osebedo ka seyo jotelo mag ODM kuom yore kampen Kasipul. Tiende yanyo ng'ato. Wan kaka jochung' waus ajenda ma wan go ne jo Kasipul jodalawa. To kochopo tarik 27 donge ubro amua ng'ama dhi bedo mjumbe ma Kasipul. Tokoto batari prario gabirio dolor mana Boyd Were dolor mana chude principle miluongo ni vicarious liability okinyal mako nyathi matin e kosa mar wuongi ka in gi shida di report ka police mondo police oyala wach badwa nyisi kaka koro ja Kristo en ni muma wacho ni ndalo mogik ng'ato kochamo lemo makech no winyo mane yang'owa elake okukete lak nyithinde. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakoro Mogi Jwang' en ikruok ne yiero. Mano ne kampen manotim gi ODM ne jachung' margi, mano Boyd Were, mano odiochieng'no manyoro. Nitie kampen mamoko bende manotim odiochieng' manyoro moting'o kampen mogik, mano mag jochung' National Aroko, mano Philip Aroko bende nitiere kar kanyo kaachiel koda ka
mamoko aneno kacha twak mane wan godo chieng' Jumapil Retil kane gibiro kacha giduto ne ginochiko achiel mano koneno kar kanyo kamane ochope en gino maro na oboneno kaka yiero bende dhi bedo kaka timre kae ikruok ne yiero madundo ka nitie ng'ur mabende nitie tipo mamoko mabende moko tugo kae Rigathi Gachagua kaloso kendo ochiwo to ni to IBC dhi chung' kar kende IBC onge lwedo ma oko madhi dhiro mondo mi ota yiero maduong' mabiro kae mano yiero madundo mano ma Ugunja Mbeere Kasipul Magarini e kinde kuonde mamoko ma yiero madundo dhi timre Darola Jakodi inene yo machal nade Standard ondege ka ni partisan IBC osekawo kore IEBC tiende ni independent tume uhuru tume uhuru tiende ni gichung' kar kendgi tiende ni kaka idware en ni ok giwinj ng'ata ng'ata ok ginyal winjo jokoni ok onego giwinj jokoni gin joma ochung' kar kendgi to kendo gichung' motegno ni gidhi timo yiero man kare an mane geno marwa kendo geno jopiny ni yiero midhi tim yiero adundo midhi tim kamoro amora in the entire country ing'e gimomiyo sani wabedo ni yiero gi kokitimo gi sani nikech nyocha ni waonge kod IBC ka koro gibiro sani nyaka koro wagen e chunywa nikech ka wadhi gi to koro kata jopiny koro ok dhi go kura jok ma ywak gi ng'ama nong'e ni kawuono Gachagua nyalo ywak ni dakwalo kura ing'e ni mano en wuondruok kendo iluongo ni reverse psychology tende ni ng'ato otugo gi wiwa otugo gi pachwa koseng'e no dhi lose kaka koro narok ginigo oseneno ni odhi wito kata Mbeere kocha cha koro ochako ywak chon kapok kata gino opirogo en osechako ywak ni referee ni inise idok konchiel inindo konchiel kapok ogo opira onego wabed ni wageno e chunywa ni IBC yes sama geno ni biro yiero mar 2013 kod 2017 NASA 22 yes Azimio jogi duto nochiwo ng'uro margi ni IBC ok oikore ni timo yiero ne tiende ni nok ne giseweyo ka giwacho ni kae wadhi wito yiero mabiro ok kamano ing'e ni kaka President Uhuru Kenyatta ne wacho ni security chakore kodi chakore koda ratiro mar timo yiero e yo makare mana sebe nimeona tema dani mar podi doge mano ma ka Rigathi Gachagua wacho sani ni dakwal kura pogruok mane mantie kod mano wacho gi mane kodo wacho NASA no wacho Azimio be no wacho motel ne yiero ni IBC ok ikore ne yiero yes emomiyo wacho ni niya en double standard tiende ka ng'ato oseneno ni koro gini samoro ok dhi maber to diere ni diere mane NASA wuoyo kod even Azimio ne giwuoyo e ratiro ne gichiwo example tiende niya giwacho ni gimomiyo wan wawacho ni yiero ni ok dhi ok IBC ni ok ochung' kar kendgi en nikech achiel ariyo adek tiyudo ka Rigathi Gachagua to wuoya nikech oseneno ka kuonde ma okete jochunge go eko ok dhi maber kendo oseluor obedo gi kiondko ting'e ni IBC manyien makoka no yier nyaka wamigi thuolo ma election mokwongo magidhi timo nyaka wamigi thuolo kendo nyaka wajiw jowa mondo odhi ogo ombulu to ratiro mar ombulu chakore koda gi jopiny bende kamoro amora ma gintie mondo IBC okwal ombulu ne ng'ato nyaka ng'ato ema dhi wuo kodgi mondo yiero dhi maber nyaka japiny moro ema tim gik moriere gi sheria koka yiero dhi maber ok wanyaka o responsibility duto te mar electoral justice kata electoral process maber waketo wadhuro kuom IBC wan wawegi nyaka wabed ni wajoratiro be ajaratiro kaka jadolo be ajaratiro kaka japiny be atemo bribe ji because gik maketho yiero kata mamiyo yiero ok dhi kaka nonego bedi gin gik moko kaka miyo ji pesa kaka keto jomagoji keto jomariembo ji mago ka IBC mago gin wan wawegi koro wan ema nyaka be wariere ratiro seche mwa expect ni mondo yiero bed maber Kasipul seche mwa expect ni mondo yiero bed maber Magarini wan wawegi kaka jopiny be wariere koso wan modhi miyo ji pesa laini koso wan modhi keto guns malaw ji marodho ji mondo kik ji dhi gombulu
koro gino chakore kodwa on wawegi ka watimo time maricho to kik wa expect ni mondo yiero bed maber. IBC ok en malaika, gidhi mana receive gima gidhi mana lando gima giyudo kako bedo. Erokamano dana ka yue masadu ka kod Elisha Bukacha le ka Thomas Ogendo kamar mondo mi gilernwa mathoth kotenore kod ikruok ne yiero madundo to setemiyo machalado oganda moko kinyi ma kawuono golo paro mopogore ni yiero IBC orem kata chungo kata miyo kum motegno moko kuom jochung' mosenyayo tulo e kinde mag timo kampen. Fai mogo jogo malaro kom Kasipul Boydwere kod Philip Aroko okoromo en ang'o mapod ni dwaro kar kacha mondo gol gi debe koso tim giyo machalnade aduogo kod wenda pod mondo kokadh Nyakura Moga Jwang'o akawiyo masane kik dhi mabor. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811*500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Machiegni Nyakura Moga Jwang'o chenro ni mar piny wadhi nyime ka en moro marani podi kete kar kae chenro ni mano mar piny kanyaka sani pod warango ni to oganda luo chung' e yo machal nade. Ng'eni sani wadhi kawo thuolo mar mondo mi wasom kendo winjane moko kuom ote mabiro sedonjo kar ka. Tang'eni kane pok wakawo yweyo ne wadhi nyime ka kod yudo paro mano mawuok konde mopogore opogore tahinya mano mabende ni mbui mar Facebook marwa. Ang'eni akawo gi kar kae Nyakwar Manyala ene wacho ni ene chenro kar kae pochi kipak ne welo mane studio. Ochieng' Peter Omino wacho ni Cleophas Oyawara sema oloko duka ntiere kar kae gi sani alo twak mano kantie dala mar game Masogo rupiny ler chopo na makare okinyi masani. David Owuoth wacho ni en kod duka wuok Kabondo Kasipul Homa Bay wacho ni Endless Potential County Jadolo pore mana chiel Robert Nyasuna. Aya Ruya Theo Chieng' wacho kama yo ma sirkal moko godo udi pacho kae kendo daro ji ok ber. Ok inyal daro ng'ato ka ng'ama daro refugee. Jopiny gi e jochulo osuru. Gima mako dhok en ni sirkal ema ohero mano mag muko udi to doho bende en sirkal. Wacho ni doho koro osebedo defined, wacho ni kaka en independent institution seche ma koro gigolo chik mag chungo udi muko mag udi. Penjo en ni bende sirkal biro winjo wach muko ni owinjo rum chuth kata umoja koni aneno ka imuko ne wego wala kiosk mago wala ok en gino man kare. Seche ma imuko to jama undu
take advantage mano mar poro mwandu. Bende sirkal biro compensate jogo waol gi weche mag affordable housing mabende ukobidake anytime soon. Alotu akano moja inako ogolo pache yani mano kotana kotuwa mabende wasebedo kodo karakachel kawadhi mana kode nyime kama ntire karkae Elisha Boka ntire iri welo yero madundo mano ma Kasipul kod ma Ugunja mane mantire machiri ahinya kod jowa ahinya mantire Nyanza nyaka sani kama oganda uchumi ine niyo machanare kako setaye makoro sano selore iri tuchindi changwen ogando dhiebe Mokwongo akawo thuolo mar kono jo Ugenya ni amor kodgi gitimo campaigns maonge lweny Ugunja onge lweny maneno kotimore Ugunja gitime friendly nikech ng'eni macha ok en lweny ma idwa goyo wadu nikech ng'ama igoyo ni jirandi kiny no kony but I condemn gima nya timore Kasipul mane negruok obete ok en gima kare be ok onyis picture maber. Ng'eni ODM party wa and a party of democracy momi neno kane wa conduct ourselves in a manner that nyiso ni democracy wa osenya and ano kadwa wache mateka kwayo ni jo Kasipul wuogo kura ne party gigo kura ne chama nikech kura magidhi goyo no biro konyo jo chama mondo chama obed motegno mondo kata ka koro wadwaro development wanyalo dhi negotiate with the government ka wan jo motegno. Ingeni kawuono kwa lose Kasipul to mane kama iwinjo ka kiny gazeti chako ndiko ni ODM after Raila kia osechako dok piny kia osechako dhi nade ODM rumo Kenya winjo ka jok manosewe chama chon nyori group kage wacho kaka chama oserumo to an gima ng'e kuom chama wa mar ODM ni chama pod strong chama pod nitie omiya wacho ni jo Kasipul kik ukuod wi jakom Raila Amolo Odinga bur kama entie uwogo ko ugo ne chama kura kikigo ne Boyd kura go ne chama kura chama no kotegno ma Boyd odonjo bedo member of parliament chama bro yudo ka nyalo negotiate maber nikech wadhi bedo strong emomiya kwayo kata mana jo Magarini jo mani yo Magarini giwuog gigone chama kura gimomiya wacho kamano ber wayud ng'ama ni e chama madhi gi ideologies mag chama nyalo bedo mage maponono mika okami dhi godo edebe ne jayiero makoro chomo yiero madundo ideologies mag chama en ni number 1 wadwaro ni development obi e gwengewa ka yudo ng'amok ja chama okobi kelo development onyalo decide ni koro chame kende ibro question kanyo nikech kawuono kana ja chama to katiyo ne jopiny maber jopiny nyalo kuongo ndiko ne chama biro luonge disciplinary to penjo nang'o momiyo jopiny ywak to negi goni kura koro the structure mar party emomiyo wawacho ni mondo wagone jo chama kura emomiyo akwayo ni jo Kasipul kik ukuod wi jakom nyo neno ka machineries all biro go campaign king'iyo adier jo manosewe chama chon no regroup ni koro gibiro gore gi Mama Wanga kata king'iyo kaka jo gidil gi Mama Wanga dhako be nyaka chuo wuok ne karibu mana 50 ni biro ni ng'ane wach ma nyiso nang'o mama magi wuoyo kuome no pek moingo gi nikech dhako ok inyal gori go design manya neno ka nyaka former governor ma Migori obiro bado to gima obado kong'eyo ni ne osetieko tamne gi governorship ne onego beno yueyo to kata kodwa duoge siasa Homa Bay oken Migori onego go siasa ne Migori kanya ng'iyo jomoko wuok ni koro biro yware gi Boyd en kijana matin mabe sani onego beni wa mor gi telo mago jende nikech watimo transition mana kaka itimo kisera Elisha Boka Moskom ng'adi kiwacho ni ogo siasa ne Migori Aaron Cheruiyot nego siasa ne kericho ne ntiere Homa Bay weekend mokalo Kithure Kindiki nego go mare kona machal nade mar piny Kenya ikini jo siasa mamoko mosewuok mobiro go campaign ponono ne jachung mano mar ODM Boyd Were don tiera tiro mar oganda jo Kenya wuotho kendo timo gino magidware kona mora mar piny Kenya oyienegi kendo katibu limit gi kanye katibu freedom of movement to kikawo kod association be ng'amida associate go bende oyieni e katiba ida limit governor Obado gilange nang'o okwanyal limite lakini design manyo biro go makoro en ng'ata chiele modwano go ing'eni nyoko go Boyd design okondike katiba ndik to okondike koro design bichaki da go leo kawuono kata kabiro limidalo to nego bena biro gi discipline
okonego bena bira docha kujise ni kleo ingeni dala unio lel kia kona ni oyiech kia otimre nadi mano koro wakoso gimiluongo ni discipline self discipline gi kiwango ma former governor ma Migori no sebedogo nyako bed ng'at moro ma koro kata kobiro nikech wanyalo kawe kaka wuon dala mondo ikel kwe en ni kata kanyo kawo ni koro go campaign Naroko to nogoye e yo moro makare ok no bini koro nyoka neno kata kogo Boyd en nyodich gi mama wanga ema nyu deal go namba 2 kiwuoyo kuom deputy president ma en Kindiki professor ngire professor ngire Kindiki ogo kambi kacha nikech ing'eni politics en perception to ngire de manyo bedo jalup ker ing'eni mbere chalo kaka gwengi kadiponi kacha former deputy president manosedhi Rigathi Gachagua yombe tingeni ka kori pogo power to ingeni ker bro penje ni to ka koro mbere by election nyo yombi nyisa gi momiyo kori nyalo wacho ni munda nuoyi ibed deputy in fact by elections gi ema dhi nyiso ker jok mapek region mapek emomiyo wakwayo niya mondo wadhi wa negotiate afresh a broad based kata wadwa negotiate afresh a government kata coalition modhi bedogo nyakwa kuongo walos chama wa obed motegno ka waloso chama wa mobedo motegno kaka jakom ne dware tang'eyo ni ka wadhi e table to yot mondo nyiswa ni okay udwa deputy waneno ka chama uni otegno ukelo wabunge 50 koro wanyalo miuma kagise miwa pod ka chama otegno pod wanyanyiso ni okay finance kama expert mbadi mabe waneno kanyalo bedo ngire machielo kanyo wamiu nyiso nango chama ot ka ot baba no wacho dire moko ni ka wane coalition ochal jado dhoudi ng'eny to koro mogodhiambo nyathi ka nyathi dhi tuge ng'owa e dhodgi koro wan be kaka jo chama mae sama koro watuge ng'owa e dhodwa emomiyo wacho niya jo Kasipul jo Ugunja jo Kariobangi wuoguru oko ugo kura ne chama kata bed ni candidate mumino rach goaga kura ne chama go kura ne chama dhi miyo Raila Odinga bur kama entiecha odhi bedo kod mor nikech ang'o juogi dhi chune mondo nyiswa ni Elisha Bok juogi to thoth juogi wacho gik mathoth e nyamatiere karaka injinia Thomas Ang'ina mondo mi ang'abiri to atiekra teka koda abok sani pinyo moro ka chama koso ng'ato iwacho kata ng'ano bed marach machal nade to ayier chama dhi loso chike od bura chama dhi kelo representation mantiere kacha koso ma iye ma moko ma ikono jopiny ma jopiny chopo to penjo ni kar wayiero jok mage mantiere kar ka penjo moro na penjra jo siasa riek ga duto sama gimanyo kura fuo donjo ga kure kiena mondo mi penjo machalo kama tok ka kura makoro kata gig jopiny onge deponi ma direction mantiega mar yiero chama kopogore gi dhano Cleo ingeni ka jopiny owuok oko mogoni kura ka in ng'ama nigi conscience mind to nego be ni tiyo ne jopiny mogoni kura to anyalo wacho ni gimomiyo ji chopo ga kamoro to lokore en ni nyaka wa also wanyis jopiny no deviate kuom gimoro ni gonya kapok oyiera kawuono ka Cleo wachung' kodi tatiyo gi 50 million election kaka koro sani okwane by election it is only 1 year gi few months wadoke general election ingene jo mochungi to tiyo gi pesa gi gichal jo mo invest mondo ng'ani odugo tini ka ok no kogonyi to nyiso ni nyako duok pesa ne mokwongo nikech ong'iyo kendo future nyako kwongo many pesa ne emomiyo winjo kata mana parliament iwacho ni it is a rogue parliament nikech gidhi to giwacho ni sirikal bill nikelo wakalo ni go imiyo wadi koro samo migi no wiye dhi ma wil gi jopiny nikech ang'o nyogonyore aparo ni wanya kach ne ntiere neno Jwang Kombodo mane wacho ni choth ber akumu jakogero ogonyore kodi utiekore kodi choth ber koro yorach ino kipenje nikech nosetiekore ang'owa koro onego wanyis nonego watim civic education ne jogo kura onego beni wavet ng'ato kika juog ng'ato ni nyaka miya pesa koka yieri nikech sama mi prabija no ikia kuma prabiji no ae tanto pok iyiera erokamano ang'adi kanyang'e dugo iri round machielo podi ka wantiere kar kang'e constituency moro Kisumu ka ng'awache ting'e ka wacho ni mosegolo independent candidate osego jok mobiro gi milionde mathoth kote iyiere ga nang'o kamintiere ang'e no jirande engineer Thomas Ogendo kamintiere kar kachiel irange gi wang' mane yiero madudo ma Kasipul kod Ogunja okayo machiegni idhi yier ng'a
kata ngoma is at stake kama idhi range kura kantiere karka wayier chama, wayier dhano, wayier jatelo mano madhi tayo oganda ma joka Sipul kachiel kod ka Ugunja e kinde modong' matin kato yiero modong' biro. Kamano Cleophas. Ambe mana kaka bok nosechako da puojo Ugunja kabisa nikech gi conduct themselves in a way ma wasebedo kwa gombo ni wane kaka democracy thrive. Kech okwa witness tulo gwenge mag Ugunja. To mano ngiso maturity mar jotelo mano chungo Ugunja. Mong'eyo ni pogruok e paro ok en wasigu. To Kasipul to waneno mang'eny kotimore. Kech it is so unfortunate ni ji nyaka tho sami manyo telo monego beni konyo oganda mabero oganda wa. And so unfortunate ni nyaka wane some fracas ma police nyaka chope dala ng'ato mago risasi malo ni mano imanyo telo monego beni bero gwengewa. Mano was so unfortunate in Kasipul. But mano be chak nyiso wane siasa kao mkondo moro. Wacho ni we need onego benwa go an extra mile mondo wangis watim ne jowa civic education about leadership. At leadership sama ng'ato biro ni manyo telo oko biro no kelo wasigu. Obiro ni jokama adwa no wakuodhuru piny kanyakla mondo wane kaka wanyaro bero gwengewa. Aboko wuoyo maber, an ajachama. Ta jachama mar ODM. To jakom onindo owehe chama mar ODM. To mae odwa. Lakini kapogora gabok ta wacho niya, wayieruru jotelo man gi interest mar japiny at art. The only thing ma they supportable any the time kama odu kata chuer to en odu. Tabro wacho ni onge party e Kenya ka man gi strongest pillar maingo ODM. Because Kenya the foundation mar ODM, Orange Democratic Movement, there's an element mar democracy. So the element of democracy, mangiso na gwambo ka pok no nendo, jo Kasipul no dhie nomination, magi nominate Boyd Were kaka candidate margi. So due to that, democracy no prevail. Kibire odwa mar ODM, Cleophas, if jotelo moyier can implement the ideologies mag ODM as a party, then japiny onge need mar ywak. Nikech the leader mar ODM aboko poyo kaka notimo a successful transition e affordable housing. Mano was the vision bearer mar ODM. The foundation mar ODM wateka when we celebrate the new constitution manigi freedom of speech, freedom of expression. Mano the vision bearer. So mangiso ni jowa miyiero gi ODM, if they can stick to ideologies mag jakom, then Kenya can be the best country ever. Emomine no jakom kawuono, jakom kano mi opportunity mar tero jomoke government, to jakom nok think only of the Luo Nyanza. Why is it so difficult? Ni jotendwa miyiero gi ODM, gidwa mane gi play the psychophancy politics all the time. There is a time mabiro manyaki bed gi japiny, mingene japiny dwarango. But nyaka koro wami jopiny be chance mar yiero jotelo magingene nigi their interest at art. But nyaka watim that one so respectfully mondo achaya moro be kik wuoge. Wawe yiero jomo chayowa, wayier jomo valu ngimawa, mong'eyo ni sama pesa ni mfuku mar japiny to japiny oyudo dongruok. Sama electricity bill odok piny to japiny oyudo dongruok. Wadwa ni wachak miyo jotelo chance, jotelo momiyo waluor. Kaka bok ne wacho wach gonya no. We also wang'eyo instances ma jomoko yier ma for example, in 2022 I had a candidate ma was a kinyozi man, Abab. Today is a member of county assembly here in Nairobi. Namako wowutho go ji are to wan no kwa gonyo ji. So it also depend gi approach mari kaka jatelo. Kise kao japiny so cheap, mi dhi miyaw dho pesa ni oko, mi wacho ni gini adwa manyo gi pesa, mangiso ni it start with you kaka an individual. Perception mane ma ingo towards politics.
ki group your politics ni anatimo consultation magi mora matimo ok na gonyo jopiny. I've only facilitated convenience mar japiny. Nikech sama goli from Kisumu takieli dala wa Awasi to nego be nang'iyo kaka idok Kisumbino. I facilitate convenience mari. But kikawe in your perception na gonyo japiny emomi idhi chope bunge kacha to koro we will ini wacho ni joka nasegonyora go natiekorago, which that is a very bad trend in doing politics makaluo to sethirowa kako ganda. But that is a perception that we must change as leaders. Jomadhi manyo komo kuongo kapok wachako civic education, because ibiro ng'isi ni kionge 30 million to kinyalo laro member of parliament. The same seat nitie ng'ama lare gi 1 million. The same seat nitie ng'ato in Mumia system maja pinye masolo ne pesa ene modhi laro go. The same seat nitie ng'ato maja pinye magedo ne somewhere. Koko prove a point ni I'm also responsible. Koro nyaka wakel telo magero gandawa to mana ka wa engage jopiny in the way we want to implement our ideas. Erokamano ahinya. Ang'o ma irango yiero madundogi madhi bedo kaka biro jadolo ka ntiere iri kar kae. Tang'eni nitie weche mathoth ma bende donjonwa kar kanyo kor Mogejwang' en ni kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono report madonjonwa ka en ni tuono mano mar guonyo mar mpox case mokwongo obedo reported e kaunti ma Kisumu ka iwacho ni en jal moro ma jahiga 42 ma bende ne owuotho kawuok e pinyno mano mar South Sudan. Ng'eni nitie kaunti machielo bende Kaluo mano oseyudo kes makama mar mpox mathoth probo kono gi kuku margi mana kapod wantiere kodi kae ka wadhi nyime kodgi ka wantiere kar kae. Ang'o ma is at stake yiero mabiro mbele kae, mano ma Kasipul kod mano ma Ugunja kiwacho kalure kod kinyaduok mano ma Aboko wacho kachiel koda ka Injinia Thomas bende omulo yiero ma itimo chama koso dhano koso sera makare. Wari duonde buche mag ODM kata Kaluo to ne gitelo mag duon mago mag od bura de Ugenya to jo Ugenya bokoni gima David Ochieng' osetimo kacha ka ODM bende onge kanyo e komno. Chal mar duon buchewa gi jogo ma wayiero, nitie jok moko miyiero gi duon bura to dhi kuodo mana wi duon bura. Jogi ok nyal wuoyo, ok nyal titulate gimoro amora, yiere nang'o mondo dhi od bura. Aparo ni chama is very important, Cleophas, kendo chama mar ODM kata jok miluongo nyigi kata joma pingo ODM kawuono kata jok ma samoro rana gine ODM kiwacho kata mana gavana Obado jogi duto te jogo osebedo jo ODM te kendo gise benefit kwa kuom ODM. En mana ni nikech pogruok e paro ema miyo samoro nyocha koro gileng'ore gidhi e chama mamoko, lakini mana kaka wadwa wacho chama mitoka mi wuotho go mi donje kidhi many dongruok, kidhi many telo number 1 kaito idhi many dongruok. Seche ma wan gi ji mang'eny e chama ma chama wa mar ODM nigi numbers maber mane ka un kod duol to oganda Kenya ka sani Cleophas kaka watimo development magwa watime e dhoudi dot joka ngane tribe sani kata ki apply tich nyaka dik kacha sani in jadhok mane nyaka dik ni jaluo kata jakabila mane jakabila mane iwinjo nyiso ni kaka ipogo lemo e piny mangima en kaluore kod dot mitimori nade miae to ka mondo yud maduong' to nyiso ni uchokru maromo nade ere kaka uriworu. Nyiso ni ka ODM obedo ni very strong ni kod namba maduong' mane ka udhi bedo kod duol mar wuoyo e mesa mipoge dongruok. To ODM ne okeno ganda luo beni kanye kama pogruok ntiere kini kokacha ni jaluo ijaluo kiwacho kanyo ni jaluo ng'at machielo mluya mantiere kar ka Okuyu moro ntie kod Mkalenjin wawachi ni Cleophas jogi dhi giduon buche magi koso gidhi mana ni ma oganda gi. ODM en chama mokwako Kenya mzima lakini kako oganda ene marwa iwinjo ene marwa ma wantiere iye. Okipani mani kela kweda nikech ka nitie jok mane giduon buche mopogore opogore, nitie NLP ka mantiere SG margi bende chung mano yiero maduong' mano matimore yiero maduong' matimore Kasipul, nitie MDG mantiere bende gi jochung mantiere malo Ugunja gino godo bende Kasipul ka e kin duon buche mamoko mantie iparo ni okikwedgi. No kakwedgi gima na wacho mana maybe no kiwinjo na wacho ni kako ganda nyaka wariwre gimoro achiel
mondo wa command development. To jite ok dere mora chiel. No. Mano bi yere ore sani. Kama wariwore ot ma wantiere en ot miluongo ni ODM. Kaka oganda wariwore waduto to wabede ODM, kaito wasumo kabila mamoko bende donje ODM, Waluya ni ODM, Jokos ni ODM, Joturkana ni ODM. Kaito koro ka wariwore kaka chama maduong man kod namba mapek mang'eny. To wadhi mbele kacha to wanyalo yudo gimoro. Money is what at stake. Money penjo ni what is at stake. Number 2, ibo yudo ni kata jomi mention kata mana David Ochieng. O yudo practice mare mar dhi yao chama ne mane ODM ka. Obedo ODM mo chamo drio. Ochamo mokwongo kaito chako chamo mar ariyo e ODM. Koro kodhi yao chama mare. Diere kanyo modhi yao chama mare kaito duogo go miluongo ni MDG. Iwinjo. Omiyo giyudo mana practice e ODM ka. Gavana Obado mapingo ODM sani, king'iyo kata Doyo Wede mapingo ODM, gin jok mosebedo e kweth mar wuoth ma wantiere ni. Doyo Wede kata 2022 ka nyedwa chung MP. Nokol manyo chama moro, nobiro mane ODM ka. Koserem koka koro owacho wach machielo mopogore. In fact, most of jok mapingo ODM gin jok mosebiro ODM to otamogi yudo ODM koka gidhi kamachielo. Onge ngama pok otemo ODM. Onge ngama mosewuok ka chieng' ni an kaka nyaka ne nyuola. An awuok king'iyo kata mana Kisumu East. Ing'i Shakiri Chabet. Ne en member mar ODM. Founded member mar ODM. Because en obedo nyaka mayor Kisumu. Obedo nyaka 207. Obedo MP mar ODM. Kata ka koro gineno ka giwacho ni wan ODM no wawe. Ne gichako mane ODM. Chir ma gin go mar dhi mar chung kendgi. Nikech practice magiyude ODM. Omiyo ODM is a strong party. En party motegno. Kendo en party mapod dhi mbele. Kendo dhi bedo ni kendo kata mana by elections mabirogi. Nyaka wayude achiel ariyo adek moko. Kwanza koro mathuche wagi magito dhi donje ODM. Maonge problem mora mora. Erokamano ahinya. Adani mondo mi alok tanga. To penjo mada penjo kar kae thuolo modong' ka wakawo thuolo ni mar rango siasa mano ma timore Kaluowa. Nitie sigana ariyo mokwongo ka olosno kod Millicent Adhiambo, kato machielo bende NATSAP nitie sauti moro madhi winjo toke mano bang' ka wasewinjo kanyo mano duond Opiyo Wandayi. Mano Opiyo Wandayi, kato mokwongo ka wan gi mano John Mbadi mano lose kaunti ma Kisumu chieng' tich abich, kaito Ngeso Opiyo Wandayi bende nitiere gwenge ma Kaluo ahinya e kaunti ma Siaya. Bende owinjane kaka ne sigana ne obedo kaka to bang'e warangi niero tiyo gi sirkal ochuno jok moko nyalo dong' oko. E kaunti ma Kisumu, e kinde mane jola machiro Kibuye kod Kondele yudo sir mag omenda e nyasi mar Solomon Obagi e alap tuke ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground. Siasa nokawo kore e nyasino manoyo jotelo mopogore moting'o jatend migawo mar omenda John Mbadi, jod bura ma Kisumu Central Joshua Oron e kind jotelo mamoko. Kanoloso e kinde nyasi makamano, Oron ne okwayo oganda Luo mondo osir lwedo Dr. Oburu Odinga kaka ogai mar ODM kaka yor tego duond od burano, ka bende ne okwayo mondo oganda Luo oneni osiro lwedo tend William Ruto nyaka 2027. Wakwayo thurwa ni wariure uru e top party leader wa miluongo ni Dr. Oburu the Senator. Wariure uru e top party leader wa manyo wewago mondo wategru chama. Wateko di kwategi. Mokwongo wategu chama. Marariyo, Jakom no wacho ni one a broad base nyaka 2027 and beyond. 2027 and beyond. Korka kore, jatend migawo mar omenda John Mbadi to ne ojiwo oganda Luo mondo bedie twech achiel kendo giriwre e bwo duond od bura achiel gi paro mar donjo e telo ma ok weche mawachore mag dwaro dok e ndara ka ging'anyo. Awinjo ka jomoko wacho ni mondo oganda wadog e street ni dwadong kendo noganda wa ka gima joluo nonyuol ni onego sik e street. Onge chama ma en tij demonstration. Chama tije entero ji e sirikal. Mane manomiyo los ODM. Mbadi bende otielo ni oganda Luo nyaka koro nen matut
ka gigoyo kwano e riwore gi jatend piny William Ruto ka gigeto chung' e yiero ma 2032. Yo mwanyalo bedo go president mar Kenya en yo mar riwore gi hawa megotgi, en yo mar riwore go nyelogi mondo gime wamigi 2027 to ka gi 2032 to wakono gi nyaka giduok lwetgi nyaka gime koro gigonwa wangu. Komachielo jolony mopogore e bwo riwruok mar Ramogi Professional Caucus kane otelnegi kod okil Joshua Nyamori gi Mikai Rachel Omolo ne gilero ni ma e kinde ma onego oganda Luo ochung' motegno kod sirikal masani kendo osire lwedo wira ni mae sirikal machiegni mokalo gi oganda onagi. Ni jaduong' mas 57 years old higni 57 nyoyud ni pok nokawo kipande manyiso ni mano gima timore thurwa ni nitie joma onge kipande gikawo kipande mondo gidhi gikaw ombulu mondo wabi walargo piny. Wadwa ni mondo koro wati gi face modong' ni mondo wang'e ni to ka wan e sirikal nderni dhi mbele, osiptende dhi mbele, weche mag somo wanyalo wacho kuonde maricho mondo losi, nyithindo madwaro tije mondo yud tije e sirikal masani kata bedo e sirikal mamoko. Gikwayo oganda onagi bende mondo kik yie rwak gi siasa mag tulo wira ni mondo dongruok makare ochop kaluo. To wabende manigi lony kuonde mopogore opogore wabiuru wariwre kanyakla achiel mondo wawuog gi dhok achiel mondo seche mwadhi sero ber manyalo biro from the government mondo wayud kaka oganda. Jotelogo kaachiel kod jolony koro nigi geno ni winjruok mane oket e kind jatend piny William Ruto gi ogai machon Raila Amolo Odinga biro chopo e wang'e kaka ne ochane. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakuro Ramogi jwang' mano kaka jiwo oganda Luo mar mondo mi gidonjane giti kod sirkal mano mar manywanda. Sani Nyakuro Ramogi jwang' nitiere duol machon madan mondo wawinji mano mar Opiyo Wandayi kano losi kaunti ma Siaya kutenore kod jiwo oganda Luo mondo mi odonjo teore kod sirkal mano mar broad based ne oloso e yo machalo kama juma mokalo ndara bende kolor to kare mbili ni nyaka ng'anya kata gimng'anyo nonge to dhi ndara to we nyithind ji sawa nyithind ji werigo digi chiegi to gi nyithindo sawa jadi mosiro wachno because demonstrations or street protests cannot be an end in itself. Demonstrations or street protests can only be a means to an end. Wawinje mano kachel kora kamane mbari bende owacho mbanazo wacho ni woche Raila duong' beno wacho ka juma mokalo no wacho ni woche Raila duong' ok do so e tiende marome kata kamano wacho ni obiro gi woche ne makoro de tiyo godo mondo mi wuoth kod oganda Luo kochomo kama Raila Odinga ne dwaro. Ayud wach mari kotene kod penjo mabendo penjo karkacha tiyo gi sirkal mar broad based ni en gima ochuno abo kacha kod isane katanga ka yo awacho kama tiyo gi sirkal kora ta nyalo wacho ni onyalo bedo no chuno gimomiyo en ma any political party miloso agenda ne maduong' en mondo los sirkal. Onge political party miwacho ni wan koro party wani kawuono waloso wadwa bedo opposition wadwa pingo sirkal wadwa timo kata joma loso kiosk ni gina giloso kiosk moko ni party gimbe gidwaro no wuog ni en party leader kien chairman mondo pod ne kata parastatal moro cham. Number 1 ODM party no losi kendo nen chama maduong' kabisa no kwal kochwa ne wadoke street kendo ne late kabisa to wasekelo reforms mang'eny e Kenya ka wasegore kendo tire seche makwa gore to jomoko wacho ni joluo chendo gin ng'eni ODM ka gineno to gineno seche Raila giwacho ni mano mar joluo to ok ging'eni ODM party ok en chama joluo kende sama wadhi street nyocha giwacho ni joluo chendo ka waselokelo lokruok ma gimoro biro makoro nego beni wadonje sirkal gigwewa oko ikwalo kuchwa wadoke street koro wang' ni jakom nyo change strategy wabedo wise watieko ne etwa negotiate gi government wadonjo gimomiyo nyalo kwayo jodala wan wabede sirkal en number 1 the kind of development mwayudo sama wane sirkal
sama jakom nomosore go Uhuru Kenyatta ne waneno development manodonjo Kisumu City. Sani kanyo dhir William Samoei Ruto waneno kaka Homa Bay sani loso. Nya winjo nyocha wan kako we state of the nation gik makero nego ket mbele nya we infrastructure. Kanya neno ka ker ni e parliament nya neno nderni midhi losnwa e Nyanza. Magi nyalo mna team no. Yes, katibu yie ni kata une opposition to nego beno yudo development marom, but pok mibiro mi ka ine serikal gi ka ine opposition beto pogore. Kasto ka wane opposition ni boydo kata ka samoro gima ber biro to wabro timango wabro tamore. Then akwayo jowa madwaro ni mondo wadoge street. Doke street joluo seringo moromo. Jothurwa akwayo ng'ato kik wuondu nu doge street waseringo moromo. Ka nyithindwa osetho, owetewa osetho, nyiminewa osetho. Ng'ato kik wuondwa ni wachakwa doge street. Mae sa ma onego bed wagero chama wa kaka awache mokwongo, wager ODM party obed party ma strong mondo wadhi wa negotiate go wabede sirikal. Gimomiyo awacho ni 2027 nyaka chuno wanwa support William Ruto. Ker William Ruto mae ng'ama noyie moting'o badenwa mar ODM modhi go ICC. Kane okwal kura to nodagi ni okwa winjre, gigi notimore. Mae sama wan be waduoke lwedo. Koro duoko lwedo en niya, wariwre gi Ruto, waduoke obed ker mondo wayud development e gwengewa. Erokamano Elisha Bokatana ka uyueyo matin gi sana duogo ka Engineer Thomas Ogendo kod jadolo Robert Nyasona nitiere kar kamar mondo mi giduoknwa penjo matin ni bedo kacha ochuno. Jomoko bende nyalo bedo mana oko kama nitiere kar kae. Nyakwara Muge Jwang' waka uyueyo masani kik idhi mabor. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, i rahisi. Bonyeza *811*500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' kendo moro mane podi kete kar ka duogo ka kod wel mada mi thuolo mar mondo mi omi apar ma bende gintiere godo kachiel ni to oganda luo chomo kar kanye. Thomas Ogendo kapok achopo iri jadolo Robert Nyasuna kanyo kotenore kod wach mopenjo kar kanye to en ochuno. Cleophas, kane jakom pok owewa, anyalo wacho ni hotuba mogik mogolo motegno kabisa e wach mar broad based ne en liend Mheshimiwa Phoebe Asiyo mano wuoye motegno kabisa mowacho ni jok mamoko maping mawacho one time no wacho ni so what, at the end of 2027 gikel korgi wan bende wabiro timo nani, wabiro kelo korwa, wabiro neno gima broad based ose deliver. Okay, broad based ni emomiyo jaluo mokwongo obedo minister mar finance. Broad based ni e sirikal manyocho kwa gone ombulu to wantiere e iye. Omiyo instruction ma jakom omiyo en niya, chakre kama wantiere ni nyaka 2027 wa support sirikal mar Kenya Kwanza through an arrangement mano bedo sign gi chama ariyo gi mar UDA gi ODM miluongo ni 10 point agenda. Iwinjo until gino goal wano watwere e gir broad based kaka chama kendo kaka oganda maluwo Raila Amolo Odinga. Iwinjo watwere nyiso niya onge reverse, wagore opingo wantiere e broad based nyaka 2027. To joma wacho ni kik wadhi e ndara kata ni wan joluo koro onego wanyon ndara, gimora mora kata constitution ma wan godo Kenya ka kata broad based ma wantiere ni obiro nikech maandamano, kendo obiro nikech ng'anyo, nikech kwedo timbe maricho mana sirikal timo, nikech kwedo gimiluongo ni finance bill ma 2024 masani koro Mheshimiwa Mbadi minister ni obiro nikech maandamano. Kik ng'ato dhi mabede comfort mar office makoro wacho ni kik ng'ato tem maandamano unless ni sirikal mar Kenya Kwanza gi mar broad based otimo gik ma jopiny dwaro. Nyaka gitim gik ma jopiny dwaro. Number 1, nyaka gihona agreement ma 10 point agenda. To ka wanena nena poth ni chieng' moro wanena nena ni sirikal dwani mondo bam goganda mar ODM kata oganda mar joluo kata jopiny ndara nyaka wadhiye, nikech ODM was built on resistance. ODM oger kuom tamruok constitution marach ma 205 maniluongo ni the Kilifi draft mano tamruok. Iwinjo emane kama ne ODM nonyuole maandamano, nonyuole e resistance, kendo mane gima nyaka wa continue go. Kik ng'ato donje e ministry obed ni koro owinjo hewa mayom kaeto koro wacho ni ok wanyal dhi ndara. Kadipo ni weche ok odhi maber, kadipo ni sirikal ok otimo gik mane ji owinjore 10 point agenda, kadipo ni sirikal ok tim ne jopiny gima jopiny dwaro, kadipo ni Migosi William Ruto kata President William Ruto nyalo loko ng'eye ne gik mane giwinjore gi jakom, ndara e solution. Nyaka wadhi wang'any nikech wan ODM onyuole ng'anyo. Mane kama onyuole constitution ma wan go onyuole ng'anyo, broad based ma wan ni onyuole ng'anyo. To koro watamore ng'anyo nang'o? Mane gima wang'eyo. Be ng'ama wacho ni jaluo ok nyal ng'anyo kata jaodi ok nyal dhi ng'anyo? Ng'ano nindo sama Ruto biro wabaga ni ng'anyo e solution. Ng'amo luor odong'e ode kata odhi obede ode. Lakini sama wawuoyo to weche ber nge gima ng'anyo ne onge gima ng'anyo ne sani weche ber. Ruto timo gimoro amora kaka nyicha giwinjore gi jakom, otimo maber. Sani onge gima ng'anyo ne, en mane ng'anyo ni e iwa wakane akana walinga kanyo kendo ok waluor. Erokamano. Engineer erokamano Cleophas. Ka gima dwa yiego ni jadolo yie gi pacha mana chako kawacho ni structure marwa mar donje broad based government ni nyaka koro wang'iye maber ma wa set the objective mangiso ni mano should form the decision marwa mar making the next step. So it is too early
for Mbadi and Wandai mar wacho ni jaluo nyaka wasika sika kacha. Then jadolo chako wacho gimoro kacha maber. Ok inya bedo ni in by product mar ng'anyo, but kawuono ichunga yanga mi wach ni onge gimomiyo wang'anyo ne. Gimomiyo no ng'anyo mano miyo kawi moketi energy minister, mano miyo kawi moketi finance minister can also lead us more go back to the streets, because maybe tomorrow wanya bedo mistreated. Koro kwa bedo mistreated no my position you know that we have nothing. Ido nyiso wane kekwadoge street. What I want to say and jaluo nyaka understand the times. Raila nowacho ni unwatieko multi-party revolution. We fought, today we are enjoying freedom of speech, freedom of association, and freedom of picketing. We are now into economic revolution. What I know, Kaka expert, ni economic revolution requires more boardroom than the streets. It requires more collaboration and partnership, more ingo the entire. Because that is when Kaka community unyalo yudo opportunity mar go mbaka gi president mingise ne wan kaluowa wapidho mchele. Priority maro en mechanization mar ochele. Mondo wa maximize the land mar aero irrigation scheme opidh jo dalawa wawe import mchele. Wan kaka joluo wan ong'ewa kaka fishermen. Watimo fishery. Wadwa ni timno value addition mondo ne kaka wanyalo increase our production rate mondo wagina. If that platform or come mar having such an honest conversation, how do you want to convince us no kwadogendare? Okinya ngiso ni kikwadogendare because Mbadi is the finance minister. Okinya ngiso ni kikwadogendare because Opiyo Wandayi is the energy minister. To waonge value addition program ma ngiyo ni wa maximize our production in fishery, wa maximize our production in rice farming, wa maximize our production in sweet potato farming in Homa Bay and in all other areas. Koro gimadwa wacho en ni jaluo kikrikni nikech jaluo nogoyo ngero moro ni jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. To poka poko muodo nyono gi kuoyo nyaka wabed piny mawacho ni jodalawa for the 40 years poko survive without our enigma Raila Amolo Odinga. Now our enigma Raila Amolo Odinga onge yo en mane. Kikwa live in denial for so long. Because William Ruto osebiro mowacho clearly ni anto broad based ni ane mana manyo Raila muadhi kode arrangement ka Kenya neni kama rach. Koro gima nyaka wagota rubini kaka jaluo. Dibe ni broad based ni no pekwa nikech jakom to nwang'eni ng'ama ne nigi interest mar Kenya at art. To jakom ne wacho seche duto te ni kapok iparo kaka jaluo par kaka ja Kenya. Koro wacho ni ochuno ni serikal ni nyaka wabede ntie gik mang'eny sana ma nyaka wazingatia. Nyaka wazingatia ni the 10-point agenda ma nonego bed ni watiyogo from the time ma jakom nobedo gi winjruok gi William Ruto in 2024 nyaka 2027 ne gibedo implemented to percentage mane. To bachaya moro no wuoke nikech I believe ni wateka wangi mon. Okinya bet e ot mochaye. Okinya bet e ot machaya nitie. Kati mi mana mkate pile pile. Lakini okinya bet e ot michamo mkate ti yanyi. Koro nyaka wang'ini odwa ma wantie makoro waluongo ni broad based ni. Achaya no be entie. To ka chaya onge, reason mane momiyo wadhi e street. Nikech ng'amoko chai nyalo bet kodi piny mawinj pachi. Ng'amoko chai nyalo bet kod piny mawinj agenda mari. Koro ka president o demonstrate no respect wa, onyalo winjo wa sama watero program mekwa, wang'ise ne jo kama. Sami ipogo nderni mimiyo jo moko 2 kilometers. Wambe ndosnua more miwa 1 kilometer. Or cover parts of Migori, or cover parts of Homa Bay, or cover parts of our region. Because actually politics in Kenya is local. Mangisone the interest of the community come first. Emomi one kama wantieri. Koro mano is a constant figure. Gimoda wachoni whether inside or outside. What they need so many factors. Need the agreement manentie between UDA and ODM.
be gibedo implemented. To period makoro waonge our father ni. Be respect moro bedo served at our lowest moment. Ka respect no onge to ng'anyo. Ai, abok kapok abiro ir jadolo. Adwa nyiso jadolo ngene samoro wuoye ng'anyo to pok gibede street. Jadolo inya confirm? WhatsApp koso ground anan gi pichni kata Cleophas kidie story mar Sodom case at St. Aquinas ibro yudo pichni ga oloro mangiso mano ng'anyo adene ni erokamano abugana mana confirm ka gisati mugino ma tiene ng'anyo tieng dere inyalo biro ng'anyo ine gari kama yom tati wuok ok ifuayo ni koni joga mate dan ba explain gini to nitiere ng'anyo ma ine kipao mbele ine street in foot soldier and I normally say ni kidwaro to anadhi kata mana YouTube sane te Google iboneno ka wan kiomo baba wali wawi wan kanyo ki dhi ng'anyo mag town IBC must go Asakasan must go wan kanyo nitiere ng'anyo makise goye ineno ka jou mani wuok go estate igol isasi dong tiduogo ok duog ni riek be ng'anyo nyasaye moriti koro adwa nyiso jowa gi ni mentality mar ng'anyo nyakwa gol kuom jowa sani nikech wawuoyo ni awinjo ka engineer wacho maler ni kama wantie kawuono ni wawuoyo about economical revolution to wacho ni it is a more of a boardroom than the ndara the ndara waseng'anyo moromo in fact gimora mora kawuono kiwe democracy Kenya history no nyal ndik ka onge oganda luo history no mano is not complete number 1 kani kelo katiba makoro sani kata jenzinyo dhego magikuot ni article 37 miyo wa right mar ng'anyo kikwano joluo mothoe katiba ni odhiambo bayo ga gari sasi live ode sabe yoko de chamolat jowa osetho ting'eyo ni nitiere kamoro ma wuoth kugik tiwacho ni walokane strategy en niya ok ochuno ni nyakwa ng'anyo there is a way ma wanyalo timo go our things mondo serikal owinjwa mokwongo king'iyo history samoro engineer ok ong'eyo history kako ganda luosi wuotho go ganda moko fight minano koro wawacho kawuono ni fight ni nochake gi Jaramogi Oginga Odinga kano donje serikal oloso to joko loko ne pache oringo doko oko barely 2 years o struggle mokete mowacho ni okwanyalo yudo Kenya ok nyalo yudo uhuru kapod Jomo Kenyatta ni kanye kokete barely 2 years olok ne par then jogi biro gi miluongo ni divide and rule seche go ne gikawo tomboya gikelo close gitiyo gi tomboya mar wuondowa emomia wacho ni ka wane chama mar ODM let us stick in the party nikech party wanosemiyo wayudo gik mang'eny e Luoland. Number 2 ka Jaramogi nyowuok ineno campaign mar Kibaki gi Jakom ka Jakom odhi Uhuru Park mo declare ni Kibaki tosha ma Jakom owuok mo campaign ka Kibaki ni wheelchair mo kete mo bedo ker ang'o mano timore the next thing ng'ama gi gwe oko nen ng'awa Jakom odok e street wagore wachakwa biro mwaloso coalition ODM wane dongo ODM wane omi ka osekwal ko Jakom omi Jakom prime minister miyo Jakom ma carpet onge ka Jakom odhi e function chonge dionge dongi gi waneno Jakom miyo chako wang wachakwa dok oko wachakwa gore wabiro go Uhuru Kenyatta 2017 Uhuru Kenyatta kwa betgo kata minister kata chiel ne okondoso no kata mana director mar UHO ne okomiwa kipenje to wacho ni adongwa wenu serikal nyoneno gimotimore 2022 onge gimo wayudo wadhiki wan ting'eyo samora dok ga piny mang'i tawacho ni Nyasaye beriek ing'eni Jakom jogi chalni nosing'eyo ne gi predict tho Jakom emomiyo kane wadhi 2022 jogi owacho ni ka Jakom dwaro Kalonzo mondo be deputy ne gishot che magi kawo Martha Karua magi keto ing'eni kawuono dwa wuoyo de onge gimwago Martha da obedo ker. Number 2 Ruto ne okwagone kura kata chiel kendo Ruto chieng' moro biro Nyanza to wacho ni jothurwa an namiyo kura 2007 anto miya makato yieyo kromgo to pare ni mang'a mokwagone kura to ndosonwa Cleo minister mar treasury
ochako ndusonwa energy. Emomiyo wacho niya, kapok wagoyo mbak dhoke ndara, nonego penjo Piyo Wandayi nang'o mi sitimbe adi mitwe gwe. Onego penj Mbade ni pesa di miallocate ne nderni ma Nyanza. To pesa di miketo ne minewa madhi timo go ohala. Penjo gi upenje gi kanye? Kapok abiro kata engineer angabiri katiyo. Bata tingo ka wacho kama. Penjo gi kanye? Iwacho no penj Mbade Wandayi kod jo experts tuma omi serikal kamba ginti era doko di kure wada penjo gi rambe magitimo kibuye manyo Mbade wabiro luonge e bedroom ma jakom miluongo ni Kibra wabo penje maswali obiro timo no rambe to biuwil Mbade nitie forums Mbade nyocha kata kineno finance bill ka nyocha luongo forums in fact and the first minister manyotimo gige differently he was engaging kendo Mbade no mi attended na they ko wuoyo ne ji bunge la wananchi kana romo gi ji town yes iyudo ka Mbade kata mana Kibra no biro mo bedo piny ipenje swali to timo to duoko nyiso ni Mbade ng'ama winjo katiba no they motimo giluongo ni public participation manie katiba koro kati ko mondo awene osiepe gagi wacho niya mentality mar ndara nyaka koro wawe wachak paro kaka wadwa empower ourselves. Erokamano. Jadola ntire iri ka yuji pachi kata ngadhira kwa tiyo mondo ler niya wadhika wa tiyo mana mbed mari mugi kwa wachi ni mondo jodhi endara mano ke mbaka mwago ka uono kendo kama Kenya nitiere sani kata broad based government onge need pok wachopo kama wawacho wach ng'anyo onge gimose kethore be wadhi maber kendo President Ruto gi treat broad-based government maber kendo treat ODM according to kaka ne wawinjore serikal nyalo bedo gi weche ne achiel ariyo lakini onge gima miyo wadhi ng'anyo sani but gimo watemo wacho en niya ng'anyo is an option mowaketo ka mawantiere go maka wecho dhi matek to ndara nikech mane wiwa wil piyo nade ere kaka Mheshimiwa Mbade wiye nyalo wil ni komo bete no beti ka jenzi nyocha nitiere ndara we will nade ni ODM oger kuom resistance mano gima we ok nyawil go the day ma we will get mano to lose our fiber we'll lose our reason momia one gima one wago resistance to one unreasonable we are very reasonable koketwa mesa ni wuoya lakini kate to ndara mano gima wiji kik wilgo lakini sani to onge reason mami erokamano engineer I check respond to Abok no misquote. What I said is this. Ni sani waonge reason mar dhi ndara. To I said na wacho maber. Ni koko miwa luor moro e sirikal ni. Jadolo wacho ni ng'anyo is an option. To ko wacho ni ng'anyo ni nyaka wachop mwaketh gige ji ndara. And what I want to tell Abok wacho maber kendo wacho historia maber. Jaramogi Oginga Odinga short change. Raila Amolo Odinga short change. Tom Mboya short change. So my experience mwasebedo go. Mangiso ne serikal mar Kenya osebedo serikal ma the top leadership gisebedo ka girul ga chaya moro. Nikech sami konyo ng'ato moyudo gimoro to short change mano ng'amo chai. Ng'amo ko mi luor. Koro mangiso ne strength mari mano mi luori cha. Macha is always an option. Ma if they are not willing mondo giket winjruok wacha kaka nobedo. Mangiso ne kaka na deal kodi miluonga e mesa cha. Okay kaka chaka deal kodi michaki duoka e mesa. Ka respect nyalo bedo to sawa. Lakini based on experience ma short changing, Jakom Prime Minister bedo short change etimo ne madharau. We go back to the street again. Jakom ero to promise a presidency in 2022 or 2023 don wamoke immediately. Aya nyoro nyoluongo e broad based government. Sani waonge reason mar de nike kan wachope table of discussion no miwa cabinet secretary mar finance wan gi CS mar energy wan gi attorney general kacha mang'eyo chike mag serikal kor still waneno ka jaluo pod odesi pod oketwa gi respect moro lakini ka paro cha de lokre along the way then wawacho ni baba kata finance minister pod donga kode mondi wanyalo di ma kore miwa more than that koro mago are some of the factors manyaka wa consider Ogendo erokamano nyada ni mondo mi wamaki kanyo ntiere wadongi like abich kere kata tieko ntiere te modonjo kata kamano na som Cleophas oyawre alwotwak kendo amor gi welo mantie studio kata kanyo Kenya ni kamarach kendo an ok asir
okasiro kabisa broad-based government ni joluo sani wan kod joten migao ariyo kende tok donje broad-based government to en sirkal mane ma wantiere sani mane waonge pile ma odhi mbele kanyo wacho Luos love titles ka omiu jatend omenda kod orito to uneno ni uchopo kod arita to koro uneno ni uchopo. ODM party was declared majority. En rieko mane ma omiyo pok omiyo majority leader. Mano penjo achiel mantiere kanyo dhi nyime kowacho niya majority whip ni kanye. Cleophas chik Kenya wacho ni dongruok nyaka ke Kenya mangima maonge akwede mora mora. Must we support the government eka wayud dongruok ma en ratichwa. Before forming broad-based, ne nitiere 10 points agenda di ma osebedo implemented. Sani kata tije onge bech gik moko bende oidho ji nego kech medore to sirkal ber. We must stop supporting the government blindly. No, we are not supporting government blindly. In fact, number chiel giman jawinjo nyakangi ni ODM nyocho dhi yiero mo lose mo yombwa iwinjo waonge kod right mora mora mar bedo e sirkal masani kata ne okoyombo to nokwa bedo declared winners iwinjo mwadhi court ma court otimad odiro wa oko omiyo waonge kod right ratiro moko no diem ni majority koso majority ne wan majority ni ya Cleophas kane pok otim yiero iwinjo kata seche motim yiero immediately kapok oland presidential to parties manene kod OD manene Azimio ne ng'eny maloyo joma ne Kenya Kwanza lakini ewira mo landa ni President Ruto jomoko okros makata kan wadhi go kura ne speaker gigo gi Kenya Kwanza gigo gi sirkal mane mamiyo koriro ne joma no support sirkal e od bura sechego ne ng'eny maloyo jo mane jo Azimio mane timonad mane kwedo mane mamiyo koro ne okwan majority kaka dwarore lakini watieko ka wawacho niya broad-based okrach ing'eni ya kata ki iloso wach nitie kumichake ichake winjruok mar 10 point agenda mane kama wantiere wachake broad-based ka wadhi mbele kendo wajitet mondo wang'ini ere kaka wanyalo yudo mang'eny emomiyo wawacho niya katieko broad-based en up to 2027 bang' mano wabet piny to wawinjore ni koro ang'o mimiyo wa post 2027 ero kamano Elisha Boka tieko kodi an gi weche ariyo matieko go mokwongo adakwayo jothurwa ni wa support broad-based nyaka 2027 wa pull out wadogwa campaign wager chama wadogo go negotiation mondo wang'ene ang'o midogo miwa post 2027 mana kaka Nyasuno wacho to achaka wacho ne gini marariyo kino mogik mai mogik matieko go mogik en niya ng'iye William Ruto ne okwagone kura to mai ng'amo miyo migawa ng'wen motegno oketo wa pesa ing'eni pesa kekwano security nyaka rit pesa omiyo wa security ochako miyo wa Attorney General makawecho dhi maber to wadhi gi court to chako miyo wa daktari makapo ni kwano pesa mawiyol te dhi neno Nyasaye mad gwedhu jokanyanam Nyasaye ritu erokamano Engineer Thomas Ogendo kwatieko kota wacho ni Cleophas aye gi jawinjo ma wacho ni kik wa support government blindly kik wa tug sycophants politics gi ng'ama iluongo ni His Excellency Honorable President William Ruto wago siasa to wagoye gi rieko ni nyaka waket dongruok mag gwenge wa kipaumbele. The second thing Jakom no tho kowacho ng'ama nong'iso ni ODM ok dhi bedo gi presidential candidate koro joma riek to think alongside that line nikech mane madhi kelo we negotiation table to ng'ata mowacho ni waonge ratiro mar bedo broad-based government we donated our members of parliament to William Samoei Ruto mangiso ne that is a strength mwamie in parliament my should not take it for granted ni embo mio a lot of favors we also favored him by donating over 100 members of parliament mawinje makalo chikeje koro that is our strength as ODM to nyaka wa utilize that mondo wayud dongruok maka gwendewa agunero kama Engineer Thomas Ogendo Elisha Boka chal koda kacha dolo Robert Nyasuno kobedo kodwa ukinyi makone chendo ni mar chal mar piny Kenya ka orango chendo mar rupiny achiel kachiel en sadek mar ukinya kora moge joma ne makelo giko mar twak e chendo ni
okinyi ma kawuono mabiro en mbako romo. Joyce Oduor dhi bedo kae ka donjo kodi achiel kachiel e twak kipenjo kacha ni jolony piny Luo ochomo kanye. Kawuono wasewinjo josiasa mathoth ahinya ka kono kawuono wabed piny ka kod jogo mantiere akademia, jogo ma ng'eny josiasa bosomo, jogo mosomo, jogo mosetimo nonro, jogo mosendiko buge, jogo mane lony mopogore opogore kod jopuonj mbalariany mabende dhi bedo kar kachiel kachiel. Sadek nyaka rom sabich wapenjo kacha jolony ni to piny Luo ni kanye. Mane chenro mar mbako romo kod Joyce Oduor. Kik idhi mabor, anyinga Clovers Oluoch de Kisumu kanya kwar mokeo nyaka Chisango, oriti masani.